Machiegni kendo moko kuom jopor wach e kaunti ma Migori kotelnegi kod jatend migao machon e piny owacho ma kaunti no Elijah Odhiambo okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo otem chopo singo mane giketo gi mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga e kinde ma bende ne gipuoyo jatend piny kuom chung' motegno gi mosenindo Raila Odinga e kinde manotuo kendo kata bang' wito ngimane. Giwacho ni gombo margi en ni lek mar manosenindo Raila Odinga nitiere godo ne oganda joluo kod jo-Kenya duto moting'o chudo ne jogo manowito ngimagi e kinde tulo mokalo mondo chop kare. Singo manu Mr. President winjore gi baba ni yawa manonindo mano tho dalo maandamano wang'eyo ni nitie jomoko ma ok dwar ni gino timre. Nuwinjo gi Raila, nitie 10 point mano be uwinjoru gi Raila nu idhi timo. Jaduong' Mr. President follow through mondo gigo otimre. Achiel kuom gi pesa manoningo mi jok manowito jogegi jaduong' Mr. President kasnwa gino. Raila nyowewa e lweti ok wabi wuok. Ng'ama dwa wuok owuoga kende to wan kaka oganda wabro bedo kodi. Jodalawa namba achiel kik wae sirikal mowewa. Namba ariyo wachung'uru gi Ruto nikech ebe wuod dalawa ka wang'iyo chien kocha tiyudo ni joganda gi oganda wanoa kamoro achiel. Koa Migori nyaka Tung'wa, Siaya kocha nyaka Kisumo nyaka kure. Wamiuru rais marwa thuolo kendo wasupport mondo ti. Tuwagoni erokamano ker marwa mar Kenya kuom yie mondo mi iti kod Raila kendo Raila owewa kwane sirikal to sirikal e modwa tiye nikech riwruok maru gi Raila omiyo waseneno dongruok mang'eny. Wan gi chiro Migori kaendi, wan gi nderni, wan kod stadium, to wan gi gik madongo mwaseneno e Nyanza kata mana e Nyanza kata mana e Homa Bay County. Pod wawacho mana wabiro tiyo kodi, pod wabiro chung' kodi, wabiro chung' kodi nyaka 2026.